nade? Sharon, community wa osebedo kama wantie saneni in the past. If we are good students mag history, to wang'eyo maber ni gik matimore sani gi osetimore before. To anyalo wacho ni bende kada dire Jaramogi. Sama ne Jaramogi tho onge success of ne Jaramogi appoint. To kata king'iyo jogo mane tiyo gi Jaramogi machiegni. Ng'eny gi nokoduogo bedo jatelo kata ogai mar Luo. Ng'ama noduogo bedo ogai mar Luo ne en wuod Jaramogi. Ma bende no otima gige notiya matek moganda Luo chako luwe. Koro an gi yie kendo ni kata mana erigni mabiro mbele. Oganda Luo jatelo iwacho ni jatelo wile maj. Nitiere ng'ata achiel among the equals mabroe maj. Mabed mariw joluo kamoro achiel. To sani aparo ni gima nyalo wacho maduong' en ni leaders wa mantie sani kaka senator gin ka ginyalo biro together, then they give a chance to every leader's opinion. Yani kama gibede achiel no to kuro giwacho ni they are all equal and they respect each other. And they take each other's opinion to get discussed to giwacho ni my direction mwade. Mangata achiel ok nenre ni ene opinion ne nyaka bed carried forward. Kapo no ni that respect emanyalo miyo the community be united. The push and pull one another ni it's because some leaders feel ni their opinions does not count, kata opinions are not respected. Jomoko bende feel ni gin above the rest. Kuro yudo ka ng'wech rigore kone, jomoko pul kone, jomoko parone wadhi, jomoko parone kwadhi kanyo to kata wadhi wuoto be onge ng'ama dhi winjowa. But ka leaders gi nyalo bedo kumoro achiel. Nikech onge jatelo moyier masani serve Luo Nyanza ma onge influence. However little that influence is. Kuro nyiso ni ka wadwa ni wa unite the community. To leaders wagi ng'ama nigi influence matin, ng'ama nigi mang'eny, wabiro kanyakla e table. To wawuoyo gi dhok achiel. To wawacho ni this is the direction we want to take. Then jowa the senior leaders, jowa bende ma emerge matindo tindo. Gimbe ok waduong' wigi, gimbe wachalo mana joma nacha gi. Iwinjo? Kech kasto wabro yudo leader makoro mbele kucho. Oksani wabro yudo leader I will take the community forward. But sanita paroni bende leaders wagi agenda monego wang'e kabisa. Any to nkech for a long time Luo osebedo mana kong'eyo the opposition politics. To jomoko osebedo ka weyo ni wan wagore negi, wan negi gik maricho to walos negi, lakini gin to giling'e yie kucho gichiemo. Koro gima onego beni leaders watimo sani kaka jakom no wewa e broad based. Wamany full millers ma wambe wanyalo riwo oganda mamoko mabende ni serikal. To wambe wayude benefits ma jomoko mosebedo serikal for a long time. Nikech wawacho ni wan wasebedo oko ma serikal nyaka ne independent. Dong benefits go bendo bedo kwa lose nikech nyaya na jakom wewa serikal broad based. Yes. Gin ber mag mabende Luo osebedo ka yudo. Dibeni wan bende wasedo dongruoge mopogore. Yeah, kura na nyalo mana kwayo ni going forward which way Luo nation apparently leaders wa or be together to respect each other, to gibed gi winjruok makende ma every leader's opinion count on the table to get discussed to ginano ni mato ber lakini ma ber maloyo ma to we move together as a community. Sharon kame chako gono en kama kako ganda